chokae wabro mi mathoth e weche manyen mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele ni piny mangima riwore e hingo odiochieng' mar tuo mar sukari kawuono, ka thoth kata thor mar wach en neno ni jotuo duto oyudo kony e yor thieth. E nyasi mar hingo odiochieng' ni Lodwar, jokanyo kwayo oganda mondo oring ngima ka piny owacho ikwayo mondo ober ute mag thieth kod mwandu mamoko mag konyo jotuo mag tuo sukari. Just raise awareness on diabetes, which is an uncommunicable disease, and it is a lifestyle also disease. And by doing exercise, by riding alone, you are preventing diabetes. Wakati wamepimwa wamepatikana hiyo imekuwa kama above 100 milligrams per deciliter of blood. Hiyo inakuwa kwamba wewe uko na diabetes, uko na ugonjwa wa sukari, na kwa hivyo inabidi ufike katika hospitali ili upate huduma, upate matibabu, upate madawa. Chenro mag wuoth koro ong'ukore